Wadhi Migori, oganda miche modake kadak ma ododa sub-county Masuna West seyo piny owacho kuom chenro mare madarogi kadak no mondo gichiw thuolo ne gedo mar ute manengogi yot mong'ere kaka affordable houses. Jafombo marwa Juma Miolel. Kuom kinde maromo dwe achiel pacho gande kadak no mar ododa sub-county Masuna West osebiro kadangni bang' nedo maling'ling ni piny owacho koro chano daro kar dak no mondo koro chiw thuolo ni gedo mar ute manengogi yot. Kata bed ni yande pok giyudo ler malong'o e yor andika makonogi mondo koro gidar e loni, bende giwacho ni ne ginyiewo higni malo 40 mokalo muko mag ute sanja e kar dak no mane piny orugo kawuono. Koro jodakgi wach ni ranyisi ni piny owacho chano darogi e tok chik. Asedak geto ka for the last 40 years. Nang'iewo lo gi majiwo doda. Lo ni onyiewe, ok en lo mar sirikal. Koro jogi osebedo ka chandowa e lo ni seche te. Ma kata nyithindo ma wan go sani yumba gionge gi kwe ka gineno ng'ama gikia kata gineu kama giringo gibiro ni mami darowa. Familia Sanja ne oninde koyo e kar dak ni mododa bang' moko kuom utegi ne ochak muki. Tina moko sekethore ma otachiele cha. To sirikal kiawa gineno ni wan joma ok dhano. Kidwa loso gimoro kikuongi wuoyo gi ji man kanyo to wabi wan sirikal. Bi nitie ka, ji odak ka, mabede nitie ka. Nyako lwendi ni nitie ka gin gige sirikal. Ok miwa muda mondo miyo kata kwa gologi to gigo te wadar. Koro ka gibi gidage. Jodagi mododa ka otele kod George Nyamwaya oramo ni kar dakni ok giwuoge nikech lopegi ne ginyiewo kod wuon lo higni 40 mokalo. Nitaonyesha ilikuwa hii ni 2016. Hii ni mojawapo hiyo kadi tulipata wakati hiyo. Na hii ilibidi wao wenyewe wameandika alafu kisha wanarudisha watu plot moja wanarudisha watu kama 8 in 2016. Hiyo ni county government ya kwanza ilishakuwa kazini. Masi mwenyewe watu wakao kwa board meeting na yeye akaruka, hakuna file yote ya Kododa Estate. Uzuri tulikuwa na documents photocopies tuko nazo hapa. Wanakuja kututisha eti tuame. Na sisi tunasema hatuwezi kuama. Daudi Ayiera wach ne onyuolo e kar dak ni mododa higa mar 1972 kod 2 kachakre higa no nyaka kawuono osebedo mana ka odak kanyo kendo ok ong'eyo gimomiyo koro piny owacho dwaro dari lope. Nikahusika hapa mwaka 72 na ndio niliingia hapa. Mpaka saa hii nimesekea hapa. Ikia serikali atinataka panya vitu yake hapa. Tuache kwa amani na sisi ndio serikali. Jodagi mododa wach ni kar dak ni ema gisebedo ka ging'eyo kaka miechegi kuom higni kendo onge kama ginyalo dhiye ka piny owacho koro darogi. Serikali ni hao. Tusaidiane kwa njia ya amani. Si tutoke na kama tunalia na sisi ni wazee hatuna mahali tutaenda. Sisi pia tufanye venye watu ya Kokwaje Estate huko Pandipiri walisuluhishiwa maneno yao. Sababu hakuna hata wale walinunua venye hapa sisi tulinunua. Hakuna mwenye alipewa shamba bure, hatujarithi. Afisa maduong' e migawo molo e kaunti ma Migori Andrew Mwera wacho ni loni en mar piny owacho kendo sani osekete tenge mar gero ute manengogi yot. Ododa estate to be specific is 0.9 HA and from the plan it is reserved for mixed use development. That's why we gave it to the contractor, I think 2 weeks ago. So the contractor through the State Department of Housing and Urban Development, we have officially given out the site as a county government. Mwera wani loni mar piny owacho ne oketenge mar gero ute manengogi yot bang' jodono Masuna West, mano Masuna East, kaachiel kod gavana ma Migori Ochieng'